Odonje weche mag tuke nyakwara Ramogi. Gol mar jatugo Boris Eno e dakika mar 63 nokonyo tim mar Cameroon loyo Kenya gol 1-0 e tuke adhula mag manyo tiko tuke mag pinje Afrika higa mar 2025. Cameroon omako thuolo mokwongo e grup J gi points 10 ka Kenya nitiere thuolo mar 3 gi points 4. Kawadhi nyime nyakwara Ramogi wang'iyo ma otenore kod weche mag FKF. Jogo molap dhogi ndong ne bedo jakom mar riwruok matayo tuke mag adhula pacho ka Football Kenya Federation ne ochwalo bok mage motelo ne yiero mabiro timore dwe mar 12. Jakom machon e riwruok mar FKF Sam Nyamweya oyiero mane en jata tije klab mar Mathare United Patricia Mudheu kaka jalupne. Jata tije machon mar FKF Bari Otieno kao nyadendi Lucy Kageni kaka jalupne. Mane en jakanyo mar kuku mar FKF kata nek machon e gwenge mag Nyanza Tom Alila biro laro bedo jakom mar FKF otiko achiel gi Beryl Adhiambo. Ka jalup jakom e klab mar Muranga Sil Hussein Mohamed bende ochwalo obok mage kama obiro chung gotika achiel gi jatugo machon McDonald Mariga. Jakoma Kakamega Homeboys Toto Shimanyola omakore gi jalup jakoma ma Bandari FC Twaha Mbaha. Doris Petra mane en jalup jakom FKF dhi chung ka jalupne dhi bedo Nick Mwendwa. Process imekuwa smooth. Tumeweza kuzungumza na electoral board na tumewakilisha hizi documents zetu. Kwa hivyo mimi nina imani ya kwamba they'll do the right thing. Na sasa imefika wakati wa kuingia ground. Tukaombe zile kura kwa delegates. Sisi ile jambo kubwa ambalo tunaomba ni sheria ifuatwe. Ile Sports Act iko pale na lazima wale wanaesimamia uchaguzi huu wawajibike katika kazi yao na wafuate ile sheria. The process was it was okay. I mean, we brought in the documentation. I think it's the first step. Brought in the paperwork under protest because we have a matter which is coming up in SDT tomorrow. So we have to put in the papers to be safe. So there are heavy issues that we have raised at court. I think FKF will be represented.